Tunataka tutamatize. Wadwa ni watieke, adwaro ji ot te. Nataka watu wote ndani ndani. Chokruok te wach na amen. Mkutano sema amina. Please, please, adwaro joma ni oko, we miyo ji kom oko karu. Okaro, Andrew Sidede, watu waingie ndani. Ji odonj ot. Watu wote waingie ndani. Ji odonj ot, please. Watu wote waingie ndani tafadhali. Wadwa ni watieki. Tunataka tumalize. Kech wan gi crusade e pap. Tuko na mkutano pale hadharani. Nyasaye osewuoyo kodwa Mungu wetu amekwisha nena nasi gi dho jatichne John Ong'wen, kwa mtumishi wake John Ong'wen. a teacher of the word. Huyu ni mwalimu wa neno. Nyasaye ogwedhowa gi dho jaduong' Ong'wen. Joba jadi ma Nyasaye ogwedho gi dho Wangapi jaduong'. wamepata kubarikiwa jamani? Wawache na amen. Amen. Wadwa ni very fast. Tunataka kwa upesi sana Wagol 1% gi sadaka. tutoa fungu la 10 na zaka, Kaeto wakow injili manyo obiro koa pacho. Alafu tusindikishe injili ambayo ilitoka nyumbani. Wan ka gi nya chief. Tuko hapa na binti wa chief. Nya chief ni nyocha omuomo piny. Huyu binti wa chief alikuja Kendo nya chief koro osetimonwa wach timno diriyo. Na sahii ameshafanya mara mbili. Kane wan kod harambee Tukiwa na harambee, to nya chief ondikona mana message gokinyi ni an e yo abiro. Na nyachifu akaniandikia ujumbe, niko kwa njia nakuja. Taweno tugo. Nilikuwa nafikiri ni mzaha. Ne wapo ka nya chief odonjo ka. Tulishtuka aliingia hapa, Kendo kane wan gi chokruok na tukiwa na mkutano kapod nadigni ni fare otama bado nilikuwa na yumba yumba, sina fare, to nya chief ogolo pesa ne gi nyithinde mobiro ka. Na akatoa pesa zake na watoto wakakuja. Nya chief en achiel kodwa kuom tijni kendo odwa ni tijni odhi nyime. Yeye ni mmoja wetu, anataka hii kazi iendelee vizuri. Obedo kodwa ka ok ochapni ka ok ong'iyo kama chielo eri koro gow kodwa. Amekaa nasi bila kuyumbayumba, kuangalia pengine. Wapame ne nya chief e nying Yesu. Tumpigie makofi mazuri, Wapame ne nya chief e nying Yesu Kristo. Tupigie makofi mazuri. Nyasaye mondo ogwedh Linda Owino. Mungu abariki Linda Owino. Linda osebedo osiepna kuom wach Nyasaye marabora. Linda amekuwa rafiki yangu kwa neno la Mungu kwa muda sasa, Kendo Nyasaye koro nochako time osiep gi kanisa wani te. Na Mungu akamfanya na urafiki na hii kanisa yetu yote. Maka nawacho ne jatich Nyasaye engineer ni Linda Owino biro gi nya chief. Wakati nilimwambia Linda na nyachifu wanakuja, Norwako ahinya. Alikaribisha sana. Wapame ne Linda Owino ma Nyasaye. Tupigie Linda makofi mazuri. Kefa to koro dwang' tama gima wach kuome. Kefa sasa sijui nitasema nini kwake. Jadi morwako Kefa nyakwar Koga. Wangapi wamekaribisha Kefa mjukuu wa Koga? Wapame ne Yesu ne nyakwar Koga. Tumpigie Yesu kwa ajili ya Kefa mjukuu wa Koga. Nyasaye mondo ogwedh nyakwar Koga. Mungu akubariki mjukuu wa Koga. Joruodhwa Watu wetu, piny ruodh polo yako. Ufalme wa mbingu unyakuliwa. Kik iwe gima ruoth omiyi. Usiache kile Mungu amekupea. Kanisa pak Yesu. Bwana asifiwe. Very fast adwa ni wachung' ka wagolo 1/10 Kwa upesi nataka tutoe fungu la 10 kod sadaka kelauru gir ta gir chiwo. Pamoja na zaka. Leteni kitu ya kutoa matoleo. Kelauru gir chiwo. Tulete kitu ya matoleo. 1/10 kod sadaka. Fungu la 10 pamoja na zaka. Wadwa golo. Tunataka tutoe. Wadwa golo chiwo. Wachung'uru malo. Tuinuke juu zote Wachung'uru malo e nying Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Joma ni oko wadwa tiyo ne Nyasaye donjuru ka. Wale wako nje tafadhali ingieni ndani. Ka in oko wadwa tiyo ne Nyasaye. Ukiwa nje tafadhali ingia ndani. Chunga chunga malo, chunga chunga malo adwa lemo. Inuka tu juu, nataka kuomba. Adwa lemo. Nataka niombe. Ruoth erokamano. Mungu ni asante. Wamiyo nyingi duong' wadwa chiwo. Tunakupatia sifa, tunataka kutoa. Ija adiera itimo gik madongo. Wewe na wa ukweli unafanya makubwa. Erokamano nikech ng'wononi mochwere kod ritni makare. Asante kwa neema yako na ulinzi wako. Watiyo ni mondo ikwernwa jaketh. Tunakufanyia ili utoe mharibifu. Kendo mondo igo kambi gi tich lwetwa. Upige kampani na kazi yetu. Igwedh ng'ato ka ng'ato ma lwete biro kendo wa misango. Bariki kila mmoja ambaye ataleta kwa meko ya dhabihu. E nying Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kel 1/10 mari. Leta fungu la 10 yako. E, lor alora simu kono. Funga tu simu Kel sasa. 1/10 mari. Leta fungu lako la 10 Kod sadakani. Pamoja na zaka. Wan gi bahasha. Tuko na bahasha. Amen. Amen. Secretary ere. Secretary yuko wapi? Ok ibi ka gi buk tibed kama pachi lalalala. Si ukuje hapa na kitabu, kwa nini unapotea? Amen. Amen. Bi ka in gi 1/10 Ukiwa na fungu la 10 tindiko nyingi unaandika jina zako, Nyingi ne mwayudo kaka walamonigo Nyasaye. Ndio tutaona jinsi tunakuombea. Ka sadaka 1/10 wandiko mondo wabed gi records mari maler. Sadaka na fungu la kumi tunaandika vizuri, tukuwe na ratiba yako vizuri. Amen. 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 Kaw kom ibedgo kanyo. Chukua kiti ukae naye pale. Ka in kod 1/10, Ukiwa na fungu la kumi, kel ka ne secretary piyo piyo. Leta pale kwa mwandishi kwa upesi. Kel kanyo ne secretary piyo. Mwandishi mpatie kwa upesi. Yes. Amen. Okay. Amen. Okay. Okay.